marach ahinya seche ma an naneno gimotime pichani. Wachni nokodonjona maber. Nyakoro mga jwang machiegni kendo ma en kidieny mar ariyo mar chenro mar rameny piny asenyisi ni antie kod wendo na kawuono mano ja od bura manyatike Tom Odege ma bende en jagoro mar riwruog jotije sirikal e pacho ka mana thuolo machuok bang' Kuppet chungo ng'anyo margi. Gin bende ne gibuogo ng'anyo bang' ndalo moko abiriyo kae ang' nonyiso ni to gidwa ng'anyo nang'o. Kata kamano kwago kode mbaka matin onyisa ni nitie fununu moko ni sirikal osechako buok kendo wuoyo kodgi weche moko ma ang' nolernwa e twak mar rameny piny. Oimore jatelo. Oimore ahinya. Mosenyi kwara mga jwang. Yiena kaw thuolo ni makende monda mos nyikwara mga jwang godhiambo makawuono ni uriyo nade jodalawa. Erokamano ahinya kuom loso thuolo kendo biro go kodwa mbaka. Nwadwaro ng'eyo ni to sani waseneno ka piny yiengni, jopuonj gomo, dakteche ne gomo, sani un bende jotije sirikal ne chal ka gima koro buogo ng'anyo kendo ne gidwa keto piny tich mar. Ang'o mano osebedo ka timore jatelo? King'iyo ng'anyo mosebedo gi te, wabedo gi pek achiel ni sirikal kodugo kaka ng'amo ndiko jotich osebedo koko osebedo magi ng'eyo maber mar luwo chik. Mae mamine no ng'anyo gibiro. Ji ok ng'anya ni ng'anyo mitno, but koso luwo chik ema kelo ng'anyo mang'eny mineno wan godo gi. Adwa miyi ranyisi kuom ng'anyo mar jopuonj gi marwa mwalando ni. Okawo higni 4 mondo mi SRC yie ni jotich inyal med msara. Mamano timore higa mokalo. Ne en pesa no med matin kabisa. To nikech jotich nosebudho kapok onwang'o msara, ne wayie mwakawo. Kwa kawe kata notin, ochako poge ni bichule diriyo. E higa mokalo, kato mogik ichule higa ni. Kane gik higa ni, SRC ochako dhi tok chik mondiko barua mawacho ni sirikal koro onge gi pesa, chudo monego mi jotich higa ni koro chungi. Ang'o be wacho ni gidhi tok chik? Sama wabede winjruok gi employer kata sirikal. Wandikore. Ka wasendikore, to mawachi kapok wandikore, gima oket sani, ikawo winjruok wano itero ne SRC for concurrence. Kagise konka magi chiwo approval ne sirikal kata employer, tibiro to waketo sai ni koro wawinjore. Ka wasewinjore, tikawo winjruok ni itero e Labor and Employment Court to bedo registered. Kato certificate ichiwo. Sama osebedo registered mochiw certificate, SRC koro onge gi tek gino. Nikech kosedhi mokalo nyaka kuom court, koro court ema nyalo varie. Onge kaka SRC chako ndiko circular ma oketho go winjruogni. Kopo ni nyaka gitim mano, to gidhi e court. Mae momiyo gini bedo registered e court. Sama osebedo registered e court, koro en achiel kuom chik. Ma koro chik no chuno ni employer kata sirikal nyaka koro time kaka chik dwaro. Koro gima nyo SRC otimo kuom circular manyo ndiko cha, mokwongo nyene bochi ni ok ene bochik. Nyogi ketho chik namba 1. Mae momiyo ne chuno jotich sirikal gi jopuonj jok ma tiyo ne sirikal mondo bi koro luong gomo. Ma be momiyo aparo ni ka sirikal no dhi ong'iyo to giyudo ni gima ne ginyalo yudo kokalo e court. Emomiyo ka ng'eny dhi e court kunye tamogi. Ma emomiyo kata kanyo gidhi e court gitero Kuppet e court, to chuno order mondo migi chane tamogi. Nikech kata pone gidok e court kucho, ne gideka gima onego bed ni timore. Gima osebedo signed mo obedo registered e court, court no wuon ok nyal vary their own order. Nikech onge gima ne gitimo ma illegal madong wacho ni dhi tim, nikech jogi bi koro kochako appeal gidok ne same court. Koro mane gima mine no kelo gomo mogik sama koro wagikene. Makosa maduong' en ni sirikal
pok oluoro chik, ma emomiyo gin gi pek gi jotich. To penjo moko medo penjore ni to dipo ni ng'anyo e dhok ma sirikal winjo, nikech kaka jogo ma bende nitiere sirikal, jogo ma bende jotelo ma osemako leo mag telo, be nitie yo moro amora minyal gogo mbaka gi sirikal maneno ni weche moganda dwaro kata jotije dwaro chopo kare? Dibed ni ng'anyo e dhok ma sirikal winjo e pacho kae? Kaka wan wa joma ochung' ne jotich, anyalo koni ni kada wabed gi sirikal moyie wuoyo ma wacho gigegi e lela, to kapar ka gomode koro timore. Tabu ma wan godo en ni sirikal nyadi ng'eny ok oyie wuoyo. Koponi gi wuoyo to samoro ok gitim gima giwacho. Koponi giyie timo gima giwacho, samoro ok time kaka ne ji owinjore. Koro magi eminene makelo gigi, nikech yudo ni jatich yudo ni koro gima odong' godo en tije manie lweteno, ema ka koro we tiyo, samoro eka koro mi winje. Ma emomiyo chuno ni nyaka jatich goma goma. To seche ma bende koro ng'anyo ma kama gibiro, nitiere paro mawuok ma bende nitie joma paro ni dipo ni ukawo advantage mar gik matimore e pacho ka. Sani waneno ka nitiere pressure moro e sirikal ka, no ka jopuonj gi koni, nyocha waneno ka Gen Z nokelo matata molok nyaka sirikal olok jotend migepe. Dipo ni un bende kuneno kama to wacho ni sani emuriru e gimaru ni bende mondo timnu gimoro? Mano to ok ang' ayie, nikech daktari ogomo kapok Gen Z ogomo. Jopuonj gomo bang' budget, bang' somo budget. Sama jopuonj ogomo, gikawo winjruok mane gindikore gi sirikal ma gikete mbele, ma ji te oneno ni sirikal noyie to komiyogi. Wan sani walando gomo ka wan gi agreement, winjruok mobede gi sirikal ma koro gitamore miyowa. Omiyo ok adwa kawo gomo masani ni tateno gi gomo mane jomatindo timo cha. Winjruoge ni wacho ni ubedo karang'o? Higa mokalo. To sani wantiere dwe mar 9. Ma chudo mokwongo nomiyowa dwe mar 7 higa mokalo. To sani wan e dwe mar 9. Sani wan e dwe mar 9, nonego bed ni miyowa dwe mar 7. To dak no teme kata dwe mar 8 ka. Gimomiyo nok onyal gomo e dwe mar 8 ka. Ne pod sirikal kono ane gi ng'iyane. Okay. Koro ng'iyane ni modwa sudo, ma koro luoro makwa ni gini samoro ng'iyane ni galowa gaga. Niso ni usebedo gi twak. Wasebedo kwa wuoye. Kato bende nitiere mago ma bende penjore, to seche bende koro nitiere omenda modwaro mondo med jotije kata omi jotije gi. To budget to noko ka nosom dwe mar 6, dhi bedo nade jatelo? Chalo ka gima en gima nyabedo ni en oko mar budget ma pacho kae, paro nade? Kaluwore gi chik, nitie pesa moyiene sirikal tiyogo, kata nitie percentage moyiene sirikal tiyogo, kato gi report e parliament. Mano nitiere chik moyiene gi tiyogo kato gi report e parliament. Ma sama gibiro gi supplementary budget, tikelo moriwo pesa ma gitiyogo no, to bedo harmonized. En a percentage. En percentage mar the total budget okonego beno kalo around 10%. 10% yango medo jotije ma nyaka mi jotije sirikal to weche mamoko ma bende nikech wan gi agreement manwa gike. Jopuonj bo osebedo gi agreement. Gin gi agreement mane gi gike. To jopuonj bo osebedo gi agreement. Gin go. Koro konego tam. Pogene nga 10%. Oromo wa wate. Ok en pesa mathin. Pesa modwaro kum sirikal thin. En adi? Ok kal bilion 15. Pesa mathin. To seche ma bende koro magi gin jotije sirikal gitik dwaro mondo ging'any, ponono ni kapok wadhi e twak mane ubedo godo cha, to ma weyo japiny kama nade? Be nitie sama ubedo piny mung'ino to jopiny dhi winjo nang'o sama koro wachungo gima adwa ni jopiny ma koro wuonegi gi ong'e ni wan jotichgi, wan be wa jopiny. Pesa mimiyowa kaka jotichgi onge kuma wating'e watere, ok wadhi kode Uganda, ok wadhi kode Tanzania, watiyo kode kuom jopiny ka. Jatich sirikal mora mora ma obed japuonj, obed civil servant, obed ng'ama tiyo sirikal ka, gin jo Kenya ka. An msara michulo gigo ni be gin giwegi machako ting'o ting' mar jopinygi. Koro gimoro ni japiny jatich onge, wa jopiny wate, ma ka nitie gima hinyowa to hinyowa wate. Ka imiyo jatich sirikal gimoro miparo ni koro dhi konye, ok konye as an individual, ok konye kaka en, pesa no podi dhi nwang'o ka konyo jo Kenya kendo.
jok mineno mago ohala oko ka gite, kata kidhi e mama mboga, idhi kuom ja boda boda, jogi bedo mana gi pesa ka joma tiyo negi pesa ofuko. Kech wane mwa ng'iewo gi, wane mwa idho boda boda gi, wane mwa idho matatu. Sama pesa onge kwa idh gigi, manyiso ni jite uchung'. Koro onge kamirwa poge japiny gi jatich. Kopo ni jatich chandore kata nitie gimodeyo jatich chandore, joma survivor ondim te dhi chandore, including mama ma uso alot cha, nyaka ja boda boda cha, te dhi bedo gi chandruok. Ng'ama dhi ng'iewo gige gi onge. Koro onge pogruok, kik wapog ng'ato ni ma japiny to ni ma to jatich, wachal. Jalo kinde moko be nusebedo ga gi ng'anyo moro mane nitiere manoriwo trade union mar jokanyo mag jotije sirikal, to en bende nodhi motho kendo onge oleo malong'o manonyago. Wang' ne uparo nade udhi biro gi strategy mane manyien, kit ng'anyo mane mudhi biro go mano koro nyalo miyo upar ni udhi kelo lokruok? Ng'anyo te ma osebedo godo e Kenya ka onge moserumo moko konyo jatich. Onge. Ibedo ka nitie lokruok ma gikelo sa ma ng'anyo rumo, nyaka duang' ka nitie lokruok gikelo. Manyiso ni gima sirikal odine ite cha, nyaka ite yawre motime in a way. Koro miyo gomo gi to mosebedo godo e sirikal kate, obed mar japuonj, obed mar daktari, obed mar nurses. Giko ne ibro nwang' ka nitie gimoro ma gomo noloso, aidha ne japiny kata oloso ne jatich. To sama ugik nyaka koro jibuog ng'anyo, nyiso ni yom bedo kuom sirikal, koso yom bedo kuom mar koso bedo kod horuok mondo mi gima sirikal dwaro notim cha mondo mi tim? Idwa bedo gi horuok kuom dweche adi mondo mi tim gimidwaro no. Kaka sani waseore dwe mar 7, wachak waore dwe mar 8, wagik dwe mar 9. Kok ine ler mbele kacha, idwa ori nyaka kango. Do diori chuth mabe gimi udonge. Koro miyo gini kata bed ni ging'eyo to nyaka wapar ne gi apara. Kano twa kodi kacha tengene e kuodho na kacha ni nitie jotelo mosebedo ka koro chopo machiegni mondo onyisu mondo kik udho ng'anyo. Sani kano wakelo weche manyien ne ndalo 7 mabiro no ubugo ng'anyo. Nyiso ni to ng'anyo ni koro chal mare ni nang'o, udhi bage koso se godho ubor? Okang' awach ni ng'anyo wagolo, to anyalo mana kono jotich sirikal ma winja sani ni kogik kawuono godhiambo tayudo sime mowuok e Ministry mar Public Service ma okona ni kiny wabedo gi romo e ministry, nitie barua ma ginwang'o mowuok e National Treasury moyienegi chulo jotich. Koro kiny ka kiny wadwa romo e ministry ma waneno no romo kaka nwadware, to kiny wabed gi press conference mar yie. To ka okoromo mano kaka nwadware, kiny wabed gi press conference mar tamruok. Mago chiko yienwa. Jotije gi be giriwo nyaka giriwo ng'agini, gin jotije aina mane? Ka wawuoye msara ma wawuoye sani en ng'ata manwang'o msache kowuok kuom exchequer kata sirikal ema kiny wadhi wuoye wach msache. Oriwo jopuonj ma anyalo wacho ni mani under nat nyose nwang'o margi, ma udong' ma wang'iyo maggi kochakore kiny, samoro gin members ma Kupet, gi koro modong' gi members mag civil service. Mano kiny wanwang' kiny, kata kwa nwang'e kiny koro onge tiende mondo wagom. Ntiere jok ma osebedo ka biose kuom sirikal, giwacho ni apani gin moko kuom jotich ma bende osebedo ka ntiere kod ywak ni ere gimomiyo nyaka piny owacho rit mana ng'anyo koka los moko kuom ogirimiti ma bende joriwruoge gi bedo godo. Ang'o osebedo ka timore? Gima ang'eyo ni osebedo chandruok e sirikal ma nyaka walosi kata wabiro bedo maonge gi chandruok e sirikal. Sirikal matiyo onego bed ni nigi systems ma interact kata matudore. Tudruok ni osebedo maonge sirikal mwan go sani gi. Ibiro nwang'o ni gima ministry mar education timo, samoro ministry mar public service kia,
Ministry of Public Service samoro timo gimoro, Ministry of Interior kia, Ministry of Interior samoro timo gimoro, Foreign Affairs kia. Koro ibino ka system, a working system ma interact e government ka osebedo maonge. Ma emo mineno gigi timore ka gimo buogogi. Waonge gi an interactive system in the government. Manyalo miyo the whole government stay informed. Mane chandruok kwani sirikal nyaka sani. Neno ka penjo moro be wuok kani to mar diul ni jotije te dhi medo sara mag sirikal. An gadieri ni ka ogi kiny to ng'ata manuang'o pesa mar jachulo osuru ei sirikal ka biro bedo nonuang'o msara momedi. Pono ni ma ok otimore odhi timo nani? Ok nyalo bedo ponono nikech ka nitie jomodong' to pod wan gi teko mar dhi nyime gi gombo. Ok wadwaro situation ma jomoko ywak to jomoko neno ber. Wadwaro ni ka jotich sirikal neno ber kata matin to ji onene te mondo mubed ni onge joma wabagwa madong' oko. Neno ka moro kuom penjo wacho ni to seche ma bende koro piny tek kendo giwacho ni uchumi ma pacho ka bende ok ber ahinya. Ma nyiso ni medo osara dhi olo ni dhi kelo ng'ikruok kuonde moko ni to be ma winjo ka mulo weyo moro amora. Adwa kono ng'ama owacho wachno ni gini wang'iye matut. Onge chieng' ma ibiro wach ni ochumi rach kata ochumi ber ka jatich inyore. Jatich ema kodak maber to ochumi biro bedo maber. An pod I insist ni ochumi mar piny nyalo mabedo distributed ma ji te file ka pesa ni e lwet jatich. Sasa ma pesa onge lwet jotich, uchumi mangima safa kata inyore. Ng'ama biro golo pesa kuom sirikal mater pesa no nyaka piny mogik kuma japiny nitie miwachono en mana jatich. Ng'ama biro ng'iewo kuom jaduka mane kor gweng' kachacha en mana japuonj, en mana assistant chief, en mana subordinate staff matiyo dala kacha gi jok matiyo piny kucho ka. Sama joka onge pesa, onge ja ohala manie kor gweng' kacha mabiro wacho ni en gi pesa. Onge uchumi ma gibiro feel kuma gintie. Uchumi bedo maber ka pesa onwang'ore momi jotich manyalo spend tij pesa gi kuom jopiny kata jopiny nwang'o ohandgi kadhi nyime. Mane sama uchumi time maber. Sama in gi an ok waonge ability mar ng'iewo, that economy is dead. Otho, onge kumoro mabiro chiere. Rokamana ahinya. Bende ntiere mago matucha neno ka ng'ato pinyo seche bende jogi kawo tije ma kama ging'eyo kit omenda mowinjo bed ni chulogi. Itang'o miyo ka gisedonjo koka koro giywago ni mondo omed osara ma neno ka en achiel kuom penjo bende nyalo duoko. En ni paro moro amora mokel jakwa miluor. But kiwinjo gima jatijno gima jawinjo no wacho. Ok gimoro achiel mok ong'eyo ni ng'ama ondiko tich nitie msara michakego. Kaka tich medo dhi, msara bedo reviewed. Or msara lokore. Ok nyal chuli msara achiel kawuono tibedo godo nyaka chieng' retire. Onego bed ni msara lokore higa ka higa. Kato nitie seche moko ma ka ji osegik bang' thuolo malach to onego bed ni ji manyo nyongesa mar msara kaluwore gi uchumi kata kaluwore gi ngima mar dak madhi nyime. Ma emomiyo imiyo ji msara. Ok ochuno ni nyaka msara med pile, to nitie seche ma nyaka med ji msara eka ji nyalo tiyo eka ji be nyalo dak. Ninjo seche ma bende jatend piny ne wito kucha tend migepe mapacho ka nitie sama nowacho ni idhi chak ng'ado moko kuom osara mag oganda. Ere pachi wach ni be pani ne en gima nyalo timore? Gigo yot wacho to tek timo. Nikech kidhi e chike kata ma orito tich boko yie ni ma ng'ato ber mosenwang'o kitich. Koro kaka inyalo ma ng'ato gima osebedo koyudo e ngimane onge. Chik ok oyie ni mae. Ok inyal kawo gima ng'ato osechamo e ngimane moseng'iye. Ok inyal mae. Lakteche ka nogomo ne nitie kaka ne gidwaro. To nyaka sani nitie moko pod nitie kod ng'ur ni pok otim kaka ne gidwaro. Ere yie ma un go ni kaluwore gi siu mane iyudo cha ni kuchungo ng'anyo ma kama to dwachu dhi chopo kare? Kopo ni miriambo bede
to ng'anyo no pod nyalo madhi nyime kech chik masani dwaro mana ni chiw notice ma ndalo 7 kende tidok adoka e ng'anyo. Koro daktere ka kopo ni gima noyo chik gi pok odonjo te ka onge winjruok malong'o to pod ginyalo madok e gomo chik oyienegi ndalo 7 kende bidwaro tigo magomo ok en kata dwe ndalo 7. To nyaka bed ni nitiere jok moko mosebedo kayudo meto mar osara kaka iwacho ni itimo negi review higa ka higa. Dipo ni nitiere moko mosebedo kayude to ka nobuogo ng'anyo nyiso ni jotije marom nade ma dhi ng'anyo to gi departments magi ma waluongo sani gi gin ministries mag sirkal te kopogore gi TSC staff. Ministries mag sirkal gi te nigi civil servants and staff mag ministries gi te gin our members. Koro gin kane waluongo ng'anyo to wa expect oge ministry bi yaw chieng'o iloro gi te. Nyaka karang'o? Nyaka chulo. To king'iyo kit sirkal masani jatelo waseneno ka kata mana jok upet ni nitie jok mane go mbaka paro ma wuok mopogore opogore oganda moko wacho ni dibedo matek mondo mi chop dwach duto kaka gidware. Ere kama un bende udok e chien muwach ni kato kuonya gik kama kama mondo awe sirkal bogi kama kama mondo aket winjruok? Mwadwaro sani ni to onge kar gik ka kata dhika en gima nwase gik kanyo already emomiyo winjruok nobedo signed. Koro gima ni e document ma sign cha eto nyaka miwaga miya onge rieko nikech ok en kata ok abi wacho ni en msigo matek ne sirkal kech mokwongo nyo gisechulo kelo mana mar ariyo ni to watiatie ji dhi nyime. En pesa matin. Aro kaki wacho ni en pesa matin tadieri samoro tin kaki wacheno to ere kuma pek dhi bede pesa matin ni na sirkal nikech king'iyo kweth ka kweth magomo daktari nigi CBA jopuonj bende nigi margi mano winjo bed ni imedo moko ngadho mag telo imedo gi osara to ok tim gi ng'eny gi yudo ka ok tim gi ipani sirkal nigi yom kanye kapok isign CBA nyaka ukwongo bed gi justification ni pesa nitie. Iwinja nyaka ukwongo bedgo ma onge jomo se sign CBA kata di ma onge justification kata marwa ni dinyo chula ka SRC dinyewe biro gi barua ma illegal ko wuondo go sirkal mondo defer payment. Ok ni pesa onge. Pesa nobedo certified last year. Mowachi ni pesa ma wan go kata ka en billion abich wanyalo afford 2.5 higani next year wanyalo afford 2.5. Onge ni reason momiyo ma koro ne bedo maonge nikech ne en gima nobedo focus from last year. Ne ok odhi state of war ma wacho ni economy collapse nye onge Kenya ka. Koro reason momiyo ok nyal chul ji pesa sani. Donwa no kan tie kinde mane siling obedo mayom. Yom mar siling ok omone chako bedo motegno. Koro mago excuses. Kisani siling otegno. Koro ang'o madong' mon gi chulo ji sani wa. Ikopo ni yom no was the excuse sani otegno gimiwa pesa. Kagwana no koketa chenro moro ma bende koro bro ng'iyo ni pes piny owacho kotigo arietha notele gi jalo pesa michulo go jatich ok dwanyal wacho e studio ka ni otigo arietha ma pesa mong'e kuma odhiye ma pesa odhi kanye kum jotich pesa michulo kichulo jatich ni e odi matiyo ni e ot matimo tije ni sama in e studio ka di wach ni pesa notiyo arietha to kiwacho ni pesa nitie to yieno be pok umiugo kar odhi kanye ne lwet ng'a kama entiere makinyi wadwa gole kanye e sirkal ka kech barua ma wan go ma kinyi wadwa dhi discuss ni osenyiso ni Mbadi osemiyowa pesa koro ang'o makelo wachako warito kendo ma koro ng'anyo ni koro onge sana ok onyal bedo maonge nyaka kiny ane barua no. Nitie barua moro miwacho ni SRC nobiro go ma illegal no ulang'o no tinga ng'o barua to yang'o miwacho ni en illegal
onge kaka SRC nyalo chiewo to wacho ni koro nikech finance bill okokal ni koro sirikal onge pesa, koro agreement obedo signed last year cha koro bedo valid. It's illegal. Kisa mano bedo signed last year cha onego bed ni ging'eyo ni bang' signing cha gicha was registered in court. And gimo ai court koro kinyal vari gi circular. Okinyal kikoro en chik. To ma en sirikal mwaseno katimo gik moko tok chik. Ere geno mane ungo? Igeni chik ka itimo gimoro itimo tok chik. Ok wanyal wuondore koro itimo gima ber. Ng'ata manyalo timo gimoro tok chik mano ng'ama rach. Obed sirikal, obed in gi an. Ka watimo gimoro tok chik manyiso ni wa drive the country a lawlessness. Ere kuma koro wadhiye. To mano ka nitie weche mane court finance bill ma 2023 ne nitie gi weche moko kama oting'o kawo omenda mar gero ute ma nengogi ogonyore ni kawe kendo ikawe gi jatend piny nyiso ni nyaka kawe. Ere geno koro udhi maungo? Mago ranyisi maricho ma nyaka wayiere ka ni mano ne ranyisi marach. To wadodak nang'o? Wadodak ni ranyisi maricho ge modadako. Nyaka wabed e situation mwanyalo ng'e ni gima rach wan gi right mar kwero. Mamano kwa weyo ni koro kwanyal kwero gima rach. Then onge tiende bedo gi chik, again onge tiende bedo gi piny. Kata onge tiende bedo gi telo mar piny. Telo mar piny irito mana gi chik. Koro chikego emomiyo awacho ni barua no ne illegal nikech nodhi tok chik. Ang'o kendo mane oting'o barua? Okay, barua ni majorly notamore mondo kik mi jotich pesa. Mane gima duong' mane ei barua. Koro kawuono nyiso jopiny ywak mwaseno ka sirikal ywak go pesa onge kata jotich oriti, riwruoge mosebedo ka ng'anyo, lakteche, jopuonj. Koro idwa nyisowa ni pesa to ni mana tieko moro. Teka ni ji osebedo e winjruok. Nitie winjruok mitimo mondo mi kwe liet mar ng'anyo. Sirikal ok onego riambi. Kata jatich ok onego wuond gi ng'ama ondike tich. Kisami wuonda tindika tich. Ma fwenyo ni wuonda. Be expect na dhi tiyo gi chuny maber. Ka nitie ng'ama onego bed motivated, kata ng'ama onego mi mor throughout mondo mi economy obed maber, gin jotich. Koro onge sama inyalo wuonde jatich kati expect performance. Mano makosa maduong' mogik. Onego bed ni jatich bedo motivated. And motivation ok en kata pesa no kende. En wacho adieri. Mane gima duong' ma nyaka wago ka ni wadon wabed gi sirikal ma kogik sa wacho wach jotich to giwacho adieri. Namba 2, onge tiende ibed gi jotich e sirikal matiyo e sirikal ka ti expect ni economy mondo dongre ka jogi cannot live. Ka jogi ok nyal afford dak. Ka pesa ma jogi nwang'o ok oromo gi mar dak. Ang'o mi rito bang' mano? Onge? Ji ok nyal tiyo. Economy no ok nyal dongore. Koro gima duong' ni jotich kata sani pesa momiwa ni wado ni kwase kawe wachak wabede mesa wawuo maka gik next year wachak wawinjre pesa machielo nikech jotich pok onwang'o pesa moromogi. Nwaneno ka jopuonj ne ywak, naneno ka achiel kuom weche mabende ne giwacho en ni gisepuonjo kuom higni mang'eny. Ng'ato miyo pesa moro ma kata en owuon ok onyal chulo fees ne nyathine ma bende dhi skul kaka en opuonjo. Koro nyiso ni opuonjo to nyathine be ok onyal chulo ne fees. Ang'o makelo rem medo osara kaka owinjore kaka ne wacho ni nitiere chenro moketi mag medo osara? Ang'o miyo ma bedo ni ok timre thothne? Gima duong' ma miyo chandruok en ni sirikende mosebedo go te kopogore mar Kibaki pok oneno the need mar bedo gi workforce ma motivated. Wan gi ji maneno ni pesa mochul msara en pesa molal. Ma emomiyo neno jotich hinyore nyaka sani. En adieri kiwinjo ka japuonj ywak ni kamano. Jopuonj mang'eny wamiyo basari. Kendo biye basari ka nyathine ni dala adieri oriembe ok onyal chulo. To puonjo nyithi ji. Puonjo nyithi ji. Nyathine wuon monyuolo ok nyal dhi skul. Nyaka ikonye miye basari ka koter nyathi skul.
to ok ni koro ni imiye ni en go onge go gadieri. Dipo ni en rem piny owacho keto tiende wuoche mag jotije ma pacho ka winjo kiwacho ni sirikand Kibaki ne temo dewo jotije. Ang'o momiyo paro ni sirikande mamoko gi rem keto tiendgi e wuoch ma jotije rwako? Kaluwore gi pacha awuon, king'iyo presidents wagi te, president mano otiye civil service motiyo grow in the service en ma Kibaki kende. Jomodong' gi josiasa dong masani nochako gi notiyo kanye uso gweno. Uso gweno ok en tij sirikal. Onge gima ok odongo e system. Kibaki nodongo e system mo understand what service is. And I can tell you sama Kibaki odonjo e sirikal, jotije sirikal nitie jotije sirikal mane chulo below minimum wage mar the country. Kato no dhi oloso. Kibaki notere ma ng'ama ni chulo mathin mogik, his salary was 20% above minimum wage. Ng'ama ni chulo msara matin mogik. Uhuru kanyo biro to chandruok mar msara donja. Ma yuda msara kama sirikand Uhuru was a problem. Kane wabiro gi president sani William Ruto, no so sign. But bang sowing sign for a year, to aneno ka kendo chako backtrack, ema koro kelo gomo mang'eny. Gima duong' madwa kono sirikal ka dipontie the right people in the government mawinja, en ni onge sami nyalo grow economy mora in the world ka jotich chandore. Onge. Mane paro ni omiyo uchumi osebedo ka ilo nyaka na Kibaki. Onge gimoro ma ng'ato biro yware go no paro no dwa chungo uchumi ka jotich chandore. Onge ok bidongo. Uchumi donga ka jotich odak maber and they can afford life. Sama jatich nyalo afford life, ibiro yudo ka nyaka jok matiyo tije gi dala kacha yudo joma ng'iewo gi. Sama joka ng'iewo gi, money will be in circulation nyaka piny kucho. Jaus alot nigi pesa, jaus rech nigi pesa, jariemb boda nigi pesa, ji te winjo maber. Sama jatich onge gi pesa, jogo te onge pesa. Koro nyiso ni sirikande mane obiro bang' Kibaki gidhi giketo pesa mana ne jomoko, to nitie jotije ma no, gik ma gitemo timo ok nyal konyogi, and ok nyal konyo uchumi. Nikech kibiro gi contracts madongo kata idhi imiyo gi jo China, China odhi e site, ok orent kata ot, gidak e camp e site gi kanyo. Manyiso ni uchumi kuma gidhie cha, kata rent ok gichul, manyiso ni onge gima gikonyo e that economy. Onge. Uting'o chiembe ubiro, manyiso ni dukni ma chako ok ng'iewi. Jok modhi go kibarua kargi gi underpay, pod onge gi pesa manyalo circulate molo gacha. Koro inego nidwa gero uchumi, to uchumi ok nyal dongo nikech pesa onge lwet ji. Uchumi biro madongo ka pesa ni e lwet ji. Joma sama pesa ni e lwet ji ni, e ka joka be chulo osuru. Ng'ama onge gi pesa ok chulo osuru, odwa chule nang'o? Telo nitiere ng'ura bwase winjo kaya e counties. Piny owacho ulo nyaka counties donge. To sani ni winjo ka nitie counties makawo nyaka loan mondo mi wachul osara. To mano nyiso ni pes dongruok koro mano ketenge pok ichako kata wuoye mondo pod ikawo loan mondo mi chul osara. Ere kaka udhi dhiro counties mondo mi ochul jotije piny owacho ka gin to pesa mowinjo bed ni gitimogo magi duto ya malo, sirikal ma malo to pok gi ya sani nitie gowi mapek matamre gi nono. Dhi bedo nade? Mondo county kaw loan ka chulo msara, kipenja en makosa. County government onego plan gi pesa maginwang'o ahead of payment mar salary kata for 3 to 5 months. Onyaka gibed gi reserve manyalo sustain jotich for 3 to 5 months. Mondo mi bed ni
onge at any given time magikoso chulo jogegi. Kich loan biro mamedo inyo income magin-go. Kich bank biro wekara miyo jopiny loan nikech koro ginwang'o ginyalo timo business gi county government. Koro in gi an kidhi e bank you are not a priority. Kich in idwaro gimo mathin to ja county government biro dwaro pesa maduong' to ginwang'o interest be maduong'. Gidhi tami kata in an koro kinyalo kawo loan e bank. Koro gima duong' ni county government onego bed gi department manyalo plan well, magibed gi reserve manyalo chulo negi jotich kata 4-5 months. 5 months of project pesa sirikal mamalo nyalo deko, but gin gi pesa magichulo godo jotich. Nitie counties matime mapok ongudi chieng' biro winje gomo mar jotich. Okay? Kata onge chieng' biro ka jotich wakre pesa msachi odeko nikech joko pre-plan kaka ginyalo chulo msara. Tadongi da gise sekend kara nyeri moko 30 wache wach mogik kwa loro. Kawuono na biro wuoye wach mar jotich. Ma gima duong' madwa wego jotich sirikal kawuono en ni kiny wabiro neno kwa nyalo kawo offer momiwa gi sirikal kata wabiro weyo. Kiny kopo ni wawinjore mwa kawo offer mar chulo msara manyodong'. Kiny walandnu kendo kiny wach mar gomo mane walando kawuono ni ok bi bet, obiro rumo. To maduong' ara dwokero kamano ne Ministry of Public Service nikech kane wawuoyo under the Minister mar Public Service Justin Muturi ne gichoro badgi kuomwa maginyisowa ni gin gi dwoko ma biro dwoko gik mane wadwarogo. Koro bedo ni gitemo magitieko gi treasury maginwang'o dwokono nyaka wadwok ni gero kamano. Koro jotich riti kiny wanyisgi kama piny ogike kata wadhi nyime. To an gi geno ni pesgi mane girito wadhi nwang'o. Pesano bende dhi konyo jowa manyanwang'o house allowance ma piny mogik. Nitie kama odhi sudogie mondo bibene ginyalo chulo udi. Korom gajwang' mano kanyo en Tom Odege, ja od bura manyateke kae, to bende en jagoro maduong' mar riwruog jotich mag sirikal ma pacho kae. Winjo giti ka in jatich ritane kiny mondo iwinj dwoko ma ogik. Bende gidhi yudo kotenore kod dwaro mondo medgi osara. Mano e twak moro mar ameny piny watude kendo e chenro mar Oimore koro gikone sa 3 e wang'e. Nyinga Lydia Okeyo. Oriti masane.